En duond Luo, janeno mar LTN kamoro amora ma intiere. Sama chalo kamaendi, en kinde ma kendo koro wabet kaendi to weche dwa biro kaendi, weche go eko ma bende biro konyi ng'eyo kaka oganda Luo chal. E duond Luo kaendi ma e kama koro Jaluo yude duol mare, Jaluo loso kaendi, Jaluo koro kae ma Jaluo pore wach, Jaluo penjore e wach, ka bende mwabete kaka koro jokanyang'ato e aputo moro matin, koro wafuono tie wechewa mang'eny ahinya kaka oganda joluo. Kamoro amora ma intiere machiegni ahinya e chenro ni endi nyinga en Nick Okello. An wuod Okello, thurwa en Seme Ngere Kobita. Kapo ni ok ing'eyo to koro yang'e ji mang'eny to ng'eyo to jomoko ong'eyo. Alero kamano nikech wuod Asembo ni wero ga wacho thurgi ni en wuod Asembo kanyakala. Abe koro kawuono neno achako ni kawacho ni abende an wuod Seme Ngere Kobita. Abe an gi thurwa. Kata kamano endo arwaki jatelo. Erokamano. To ere wach mantie? Ah, abende aneno ka Nyasaye ochiwa maber. Wabiro man mondo wane ni to nyada ni nowuok kanye. Kawuono en nyada. Kawuono en nyada. Kuom joma kiayi. Nyinga gin Bishop Samuel Maroche, wuod Asembo Kanyakala. Lor alora ajiko kanyo to penjre Mbugu sikul. Wuonwa iluongo ni Ogolo Otoyo kata Otoyo Kabaki. Eh, Otoyo Kabaki. Baba ne nigi nying mapek mang'eny. Ah, ne en ng'ama lich ahinya. Ah. Eh. Koro achiel kachiel wadwa mondo walos e wechego eko mag Kanyada. Nonro mar piny Kanyada ema kawuono wadwa lose kaendi. Omiyo ka in ja Kanyada, kaw kom iywa machiegni mondo mi ibed mos iwinj wachni to ere kaka ne Nyadani nobiro, Nyadani ne en ng'a, ne gia kure, to sama koro gintie sani niendi gimako piny kar kanye. To ang'o minyalo wach ni kaendi nitiere ei Kanyada? Gigo eko mowacho kata ni koro mago features kata gik moko ma gin ranyisi. To be gin gin gi thuondi mantie kata Kanyada kaendi. Ang'e ni Philip Okunde gini mago yawuoyi ma koro kamano. Ah, onge wach. Thuolo en mari Nyada. Ogo tong' gi Kagan. Kapok achopo kanyo, we agol Nyada malo Central. Aeto akele mogik mogik. Nyada nodak ei Alego. Kamoro miluongo ni Bungu Oburu kata Bungu Koburu. Ei Alego kuno. Koro ne ok en wuod Alego. Nyada. Nyada ok wuod Alego be onge tudruok motude gi Alego. Ne en jadak kanyo. To oyudo konyuole gi ominene ariyo. Achiel niluongo ni Boro, achiel niluongo ni Kawu. Koro koyudo gidak kanyo, to nitie gima nobetie kindgi kod Boro kaka omin-gi. Wuod Nyada nomuonyo ombulu mar Boro. Kosemuonyo ombulu, not ombulu, gichiluongo nang'o, tigo. To ae Boro wacho ni tika ema adwaro. Kang'iyo sigand Luo to aneno ka tigo ni nigi history mang'eny. Ang'o momiyo kamoro amora en tigo? Aparo ni tigo by that time en en Tigo tigo neno marwako e lweta ni. Eh, ilani. Ok magi e tigo. Magi e tigo. Eh. Aparo ni gin Koro koro gini ka ng'ato omuonyo to koro en ang'o ma koro kelo ne wach? Aparo ni by that time ne en gima very precious kendo important ni joluo. Mane ng'ato nyalo wilo kode puodho. Ambi Tigo. Ya tigo. Kendo ne inyalo kawo dhok. Ne en gi value kaka gold gi. Ne en gi value kaka gold. Ma ng'ato ne nyalo kawo dhok to wilo go tigo. Minwa dawa monyuolo minwa iluongo ni Bella Ku, Rosbella Kumunyo Tiang'a. Nitie gimoro mane mon oti rwako e wigi ni legesa. Legesa eh. Ligisa no ne ing'iewo dhok nikech nineno kong'eny gi tigo. Dawa nokona ni yuore moro ma jakokise miluongo ni Omogo ema nogolo dhok kidhi ng'iew go tigo morwake e tigo nojawero dodo da, dawa no. Koro ka koro ligisa kende morwaki e wiche mine igonyo ne dhok nikech tigo ne nie iye. Koro tigo na aneno ka gima ne nigi value mang'eny sana. To ligisa ne irwake gi mon madongo kose Ne irwake gi mon madongo ok ba- ok be ok be madongo ahinya to madongo e kiwango ma ne nyalo mielo dodo. Ing'e ni dodo ne ok miel gi mine matindo. Oh. Ne imielo gi mine manie diere to be ne gidwaro romo ka gima gin mbese. Ma ka ne gin mine mochak ataye, kinde ma tayi obiro to mana mano. To kochak gi achiro, kinde ma chiro obiro to mana mano. To kochak gi achunga, to mana achunga. Kochak gi mito, ti mine mane onyuol kinde mane tam tam obiro kod kod sukari minang'o ni. Gin mine mane ochak ni mito nikech mito mi, gicha mit. To wahinde mane use koro winj kar luongo ni mito luongo ni mito. Koro nitie mon mane onyuol kinde no mane ochak juog mito. Koro iyudo Eka ka mitoni. e kaka mitoni. Eka mito mathuru achiel. Eka mito mathuru achiel. Kanyo ne use sukari. Kanyo ne use sukari. Kidhi ng'iepo timiyi nang' kama to mit malich idhi naluongo ji mondo ji ochak onang'. Gini mit malich. Mit ahinya. To kara mana niang'. Mana niang' moregi. Koro oh, nodak gowadgi mar maluongo ni Kau kod Boro ka gin kama iluongo ni Bungu Oburu kata Bungu Koburu. Koro Boro ne jalos tigo to ae wuod nyada odhi okawo tigo momuonyo. Koro Boro nadwaro tika. Boro nadwaro tika to kich odhi mogik kama koro nyado koni "Ah, koro gole kara kuom nyathi. To Boro nokawo mo ong'olo nyathi mogolo tigo. Koro nyada nokone noke kinda kodi onge wat wang'olo guok. Koro ka ng'ato ka ng'ato dhi yore. Koro nyado wuok to Boro wuok to kawu to odong' e Alego. Boro nowuok kochimo mbele kuma ineno entie sani Ugenya nikech Boro en wuod Ugenya abiro keloni kaka gitude gi Ugenya. To ae to nyada to biro kamoro miluongo ni Nyandiwa ei Alego ka. Alego be isewuothe? Alego asewuothe iye. Nitie kama iluongo ni Nyandiwa. Asewuothe ei Alego ahinya. Ting'eno kinde ma lweny pok owuok. Ng'ama ne ritogi niluongo ni Seje. Seje mane ruoth. Seje aparo ni en wuod Alego maduong' king'eyo. Seje te wuod Alego. Maduong'. Seje mane ruoth to Seje ne jabilo. Bilo marach kabisa. Bilo manyalo nyala kelo ng'weng'o to betie piny. Bilo manyalo oro kich to ka ka ji. En bilo mane nyalo en bilo mane imonjo go piny to ima pinyno. Seje ni. Seje ne rach ahinya. Kata sani jo Ugenya chal ka gima oluore matin. En ng'ama ne nyalo hono ahona kich e gweng' to kaji to uringo to lono dong' kamano. Koro e kinde no Seje mane oritogi. Mano ne chief koro. E chief maduong'. Koro ka gini osegol ei nyathi to nodhi Seje, nyado dhi Seje kaka ruoth. To koni Seje, aneno ka koro kanya dak godo maboro. Otimona tim marach, tim kiragi. Miya thuolo mondo aa e gweng'i ka. To ae Seje nokuoye bilo moa. Koa to odhi Nyandiwa. Koro Nyandiwa kae mobete, obete Nyandiwa. Koro kae monyuole yawuote. Nyandiwa ka. Onyuolo wuoyi achiel. Nyada ne nigi wuoyi achiel. Miluongo ni Omulo. Kata Omolo. Jomoko luonge ni Omolo, jomoko luonge ni Omulo. Kosenyuolo Omulo, to ae otho. Omulo bedo gi wuoyi bende adi? Ariyo. Achiel iluongo ni Onthidha, to achiel to iluongo ni Kedho. Mago koro nyinge machal nade go? Onthidha, Kedho. Nyinge no onge mane miyo ji yawa. Mage mane nitie kindego Ok nikech kata ni Niko kelo kamae to winjre. Gidha. Niko kelo to koro msunge Nick msunge mokelo to kelo to en juog seme aparo ni yako kelo. Ah, kobita. Oh, in wuod Obita. Ah, kobita. Mochiegni gi kokelo. But ng'eni ka Joluo Sudan nitie nyinge mane wating'o kwa biro go mamoko iwinjo ka tek. Ka iwinjo Jok, ka iwinjo Podho, king'iyo ki to gin nying ma ok gi ok gi Gitek. gitek. Koro Ondhidha kod Kendo ne gin yawuot Omulo. Omulo. Koro Omulo okone jo ogena ne ka nyado osetho to Omulo ok e wuode maduong'. To Omulo nokendo mon adi? Ariyo. Omulo nokendo dhako maduong' mane chiege mane iluongo ni Atieno. To ochako okendo machielo miluongo ni Ogwayi. Koro ne en gi mon adi? Ariyo. To mon ariyo gi monyuolo yue ariyo ma awacho ka, Ondhidha kod Kendo. Kedho. Koro Ondhidha bo ochako nyuolo yawuoyi. Mana kama ginitie kama gidhiye ni, miluongo ni Nyandiwa ka. Ondhidha ni onyuolo yawuoyi. Kosenyuolo yawuoyi ma koro adwa nakwani. Gin yawuoyi auchiel. Onyuolo wuoyi miluongo ni Obo. Onyuolo Muga. Onyuolo Tala. Onyuolo Onyango. Onyuolo Mbetu. To onyuolo Nguju. Tho, awuoro Mbetu, Ngoju. Mago nying. Mago nying. Koro kosenyuologi to wuon-gi wuon Ondhidha kod Kedho miluongo ni Omulo okone jong'ado ka wuonwa ni osetho ka nyandiwa ka koro wadar to jogi chaka chaka wuoth ka jabilo moro nowuok e igi ka miluongo no Ogwen Nyakiro okoro nigi ni gidhi mana yo Masawa ng'e kuma Masawa tiende koro bilo telo nigi to gidhi bilo telo nigi to gidhi to ae gichopo kamoro Nasembo Nyilima Sewinjo kama iluongo Nasembo Nyilima Nyilima ng'eyo asembo asembo odo angere kobita koro Nyilima lakini watni to onge area no e gwenge mag Nyilima ka Ok apar ni nitie wat ang'eyo ang'eya Nyilima. Ya, ok aneno ok athoro neno joseme ahinya kanyo. Aparo ni wayudo nyi Uyoma gi Sakwa seme tin. Sen waluoro ni lende. Mano koro iketho nying nyiwa, nyiwa nyiri malong'o, Nyaseme ode kir winjre, nikidonjo donjo dala ni gin mar od Nyaseme, nyako maler mobidhore, mong'e loso gige. Oh. Mano iwacho ni oh, Nyaseme ode kir winjre. Mano kara inyalo yudo ariyo moko Nyilima. No, nitie Nyilima, Nyilima kanyo to nitiere joseme matimo kata mana biashara moko ang'eyo joka Chola moko nitie mantie Nyasembo Nyilima kanyo time weche mag ohala ng'eyo. Okay. Koro Omulo ogolo jogi Nyandiwa ka wuon gi osetho miluongo ni Nyada. Okelo gi Nyilima ka Bilo otelone. Kochopo Nyilima ka koro giling'o oyudo ka Sembo be pod tin. Oyudo ka Uyoma nosegomo dhi kocha moseriembo Sakwa. Koro Asembo ka be pod tin malo kacha iyude le to piny kata iyude joka Kokise gang'ogo. Koro gibet to ibet gi ni Omulo ok obudho to Omulo tho ka wuod Nyada no. Nyilima ka. Nyilima ka. Liende nitie but yawo Kayogo kamoro nitie ni yawo Kayogo. Eh tie Nyilima ka en yawo moro ka liende ni kanyo. Liend Omulo ni. Liend Omulo ni ka. Ma wuod Nyada. Ma mae gunda ne. Mae gunda Mulo. To ae to komulo osetho to wuode miluongo ni Ondhidha kawo telo. To giwinjre go wadgi miluongo ni Kendho ni Kendho to koro ka e ma be nam bor to kaka wang'iyo to en kuoyo. Ang'o ma watimo ka? Ang'o ma mono wadok ka dawa? Dagi mane iluongo ni mane onyuolo wuon-gi miluongo ni Nyamingo ne nyakwar Dimo ma en Imbo. Koro giko to ang'o ma mono wadok ka dawa monyuolo wuonwa kucho? Kadimo kucho. Kadimo kucho. Kucha ber ber chiegni gi dho nam to lowo be ber ber. Koro gichako wuoth gidhi. Sama gidhi ni to Ndhidha ema otelo. Koro gidhi to kama ne shida nitie madwa nawachni ma wiyi kik wilgo. Omulo ni donge nakoni ni en gi mon ariyo. Kamano. Ondhidha ma wuode nokawo mondegi. Ne en gi mon mang'eny to monde ariyo kende ema nodhi okawo adi. Ariyo ma en Ogwai kod Atieno. Ikawo chi wuoru. Okawo odak go koso okawo Odak go monde. En wuoyi maduong'. En e wuoyi maduong' kendo wuoyi matin. To mano donge noyiene wuoyi maduong' kawo minegi. Eh, koro nokawo. Ang'e ni samoro jomoko ok nyal ng'e ni ikawoga. But sani to kane kikawo, kik ikaw, but chon to ne ikawo. Sani koro ke gikawo. Ah, To to dongo to luw kitgi gi timbegi. Itamo gi en ang'o? Chon nitie kaka ne ikawe ma okawe kaka sani. Mokele kaka sani koro itime sani. Yo mitime go ema koro rach. Ema koro rach. Okay. Aya gi lony ma be obiro tinde ma ok ne ka tinde iriwo ji e kanisa gik mang'eny itimo. Koro chi wuoru diriwi go nadi e kanisa? Koro iyudo kotek. Koro kosekawo monde wuon gi gi gidhi kama iluongo ni Liunda. Yeah, Liunda e yo Sakwa. E kind Imbo kod Sakwa. Koro gichako dak ka. Gichako dak to wach moro nowuogi ni Sakwa pod nigi mirima mane Uyoma ogole go kocha. Uyoma mane iluongo ni Owila. Sakwa pod nigi mirima. To koro ka ng'at moro ma jadak be chako biro e bathgi, lweny ochakre. To ka lweny chakre to Sakwa dhi luoro nigi kocha, nitie kama iluongo ni Kapiyo. Sakwa Kapiyo ang'eyo koro go dongo mama. Rudhi wuod Bondo. Kamano. Luoro nigi kocha, to koni kumodhiye onge. Udok chien kumwae. Koro gikoni kar mondo wadog chien to we wadhi ane nitie wuod thurwa moro ka miluongo ni Gwa. Gwa manie Uyoma ni. Wadhi wadonj ka Gwa kata ka ang' nokonywa lweny to ang' nokonywa lweny. Tema giringo giduogo ka Gwa ka. To kapok giduogo to Ndhidha tho. Ba gin e process mar ikruok to Ndhidha ni tho. To kotho ni pap to wadgi ma kendo kod wuod Ndhidha maduong' miluongo ni Njugu kawo loch. Gimomiyo kendo ne nyaka kaw Nguju nikech Nguju ne chogo maduong' ne en wuod wadgi maduong' ting'e ni loch chon iwe ni wuodi to en mana ni koro Ondhidho otho ka wuode pod tin koro wadgi wuon gi okawo mondo okonye to en ema nodhi bedo jatelo. Apani kanyo winjre ni maler. Kanyo winjre maler. To karo mondo gweny ji te, adwa mondo mi ji omake mana kama en omake no endo. Wadwa dhi e yweyo. Erokamano. Kanyo endo kanyo kanyo koro ing'e ni koro omakre goti. Koro odwaro mondo ibed gi juogi ma jaluo maber koro mondo iwinj tie wach kanyo koro. To molo roho mar Nyasaye. Juogi joluo to ok ihero. Igori gi juogi. Ing'e ni juogi ok inyal hii godo pastor. Agora kode. Ok inyal hii gi juok luo. Abo nyiso ni omiyo gi juok luo sama waduogo. Ma endi en chenro mar duond joluo. Ema omiyo luonge ni duond joluo. Machalo juok joluo. Ema omiyo koro ok inyal hii kod juogi. Gini anyiso pastor pile to kod wawinjo. To onge wach. Ka waduogo wabiro wacho tie wach mar juogi koa tie Ramogi, got Ramogi Ajwang'. Mani ing'e ni god adlende go kugo ne koda ka tiende. To ibiro tieko komondi kode kwa dhi nyime. Erokamano. Maendi en chenro mar duond luo. Machiegni janeno mar LTN awe kaendi ka wayware kaendi kod pasta ni to en to sigana mong'eni donge ong'eye nikech en gi juok ji e luwo konyuoli ei ogandau gima duong' ma itimo ichaki ng'ato ok kamano tinde tinde uloke ni ichako ji nying mantie muma mano be mana juogi mago juogi te Ke juogi gin spirits ma ema ogayo dhano. Dhano ka dhano mowuotho e piny kae nigi juogi mag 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 magayo. Wacho ni jo wacho ni jo malaika motelo negi ok kamano. To wan kaka joluo ng'e niya nitiere juogi mag joka ng'ane. Koro wan kama pogruok kuntiyo kodu, wan wan gi juok polo. Wan wan gi mar polo. Gin nyawo joma noloko muma machalo Paul Mbuya. The word juogi notamogi ma giluongo ni roho. Roho en Kiswahili word. Mondo kik confuse u kod wan. Nikech dwawacho ni wabe wan gi juogi. To golo the word juogi to keto roho. Ok ma roho roho ne Roho mar polo. Koro wabe koidhowa to oidhowa e yo mopogore gi kaka maru idhou. Wan to marwa ok idhwa, marwa marwa osiko gayowa e kinde duto e masirni mwadhiye, e ber mwantie, e gimoro amora. Nyathi konyuol ichake ni Otieno ka ng'ane. Kata ichake ni Apiyo ma nyar ng'ane. Nyiso ni maendi en juogi, gini endi en gima nitiere kuom ji oganda koganda. To kaka ne wachake e podho mokwongo, nyaka podho mar ariyo, ae wabiro koro e Ramogi, nyaka Ramogi mar ariyo kuma koro en kwarwa ka. Juogi no ok nyal we jaluo. E oweyo kaka ato oweya. Owite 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 fuono wach jaluo kama ler kama. Ah, gima to koro ng'eyo, ng'eyo moketa. Ah, koro wadhi nyime. Koro ngaji otho koso ng'ama otho ka yawa. Nyathi ng'ano modong' ka gipod gintie sama gidwa dhi ka guok. Koro ke, kendo otho. Ka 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 kotho, kwedho kotho. To wach obedo matek. Kech koro dwa we loch ni Nguju ma wuod owadgi. Koro wach obet matek. Ji nie piny Uyoma. Kama Kagwa nitie ka. Gwa ka. Gwa ma ma jo alego gi. Ma jo alego gi. Koro ni yawa. Nyathini to kowuon gi osetho. Kwedho manene kae mane rito komni. Ere kaka eto dhi tiyo gindo pod otin kwang'iyo ike. To gwakone ni webedo gi wasiwasi wantie. To osiepna be ni kama wadak go miluongo ni Owila mana akonyo lweny. Wabiro konyi, wabiro tayi, webedo gi wasiwasi. Koro no, Mano Sakwa osegole kocha. Sakwa oriembe motando koduogo ku. Koro ka kosebedo Uyoma ka aming'a to en bende odhi otho gi Uyoma ka. De en budho moro manyalo dhi kata over 70 years. Mano ng'a odak kanyo. Odak kabisa monyuolo yowuote monyuolo nyige kanyo. Koro ema Uyoma kone ni koro kolore gi kaka wabe wanyuol. Ok wane kwadhi dak kodi ka. Uyoma ochako loko namba. Many many kamoro. Eh, but ok wagoli ka ng'ama jasikwa to in osiepwa. Dwar kamoro aneno ka joumoa malo ng'ado nam dok kocha. Koro ibe wadwa ni ng'ad nam kidhi. To okoni, ei, onge wach isewacho ni waa. To gikawo mana gigigi. To gwa ne jabilo, gwa, gwa ma man man Uyoma ni, ne jabilo. Bueno jabilo. Eh, koni iwinjo, kaw bile e idhigo ing'ad go nam. Nam ok ng'ad ka onge bilo. Ai ai jaluo gi bilo. Koro, Bile mane mako go piny. Eh. Kata ina sembo kama idake no nomak gi bilo. eh, Mano gima nyaka ing'e. Onge kamoro amora e piny luo kaendi mane ok omak gi bilo. ayie ni nomak gi bil, gi bindu no. Gi bind jaluo. Gi bind jaluo. Kamoro amora nyaka ne mak gi bilo nikech bilo ne mane koro itelo go sama koro imenyo go piny. Yeah. Eh, to gima ma jaluo dwa timo. Jaluo matimo gimoro gi gi rembe jaluo gi juog jaluo. Bilo pod nyaka ti nyaka sani. Ah, ah, ondike muma ni giko mar gimoro ber malo chakruoge. Chakruok tero bilo notieko. To giko mare to koro roho maler ema tikowa. Wadhi nyime. Mano wabro donjo chieng' machielo. Aneno ka koro answer, answer koro piny obago ka. Koro wach bedo matek to wila yie. Adhi miyi yie gi jokwang' ma ok ichula. Nikech in osiep gwa to gwa ne okonya lweny ka lweny lich ka e ka okwa mako lope makagi. Koro watiri nyaka dho nam. To ka gigik e dho nam ka, aparo ni iseng'e kama iluongo ni Lwanda. Lwanda Kotieno. Koro kia Lwanda kiduogo kamae to nitie dho wath miluongo ni Wikwang'. Wikwang'. Eh. The word Wikwang' nobiro koluwo kanyo. Kwang' aparo ni en sama yie kiewo kama Kiewo, iluongo ni eh. kwang'. Koro ketgi e yie gidhi loka. To jokowila ema terogi. To ang' duogo gi yie. Koro kiewo to yie dhi, ikiewo to yie dhi to nam lich ma apaka lich ma yamo loko. Nyagendia orado go Sumo. To Sumo bo orado go Gembo. Nembe gi nigi yamo, yamo gi nigi nying gi. Koro Owila kondo jo, udhi muomo, udhi toboa, ni a a, wan gwa nosemiyowa bilo, wan wadhi adhiya. Ka gigo loka cha, to ginyiso jal mane riembo yie miluongo ni Jamadar. Ing'e jariemb yie miluongo ni Jamadar? Iluongo ni Jamadar, jo iluongo Jamadar. Eh, Jamadar. En ni iluonge ni Kiu. Jariemb yieno ni iluongo ni Kiu. To ka gisegowo to ginyiso Kiu ni do ginyiso Wila ni wasegowo. Wagowo maber maonge gima otimowa. Koro kae kama the word asego kanyada donje asego. Kendo iwinjo kanyo. Kae kama the word asego donje to ni wasego. Ma, ma pa, Ka gia loka ni. ka gia loka ni. Koro dhi nyiso Wila ni wasego. Wago. To ma kaka wago maber kata wachandri die nam to wasego. Dhi nyiso Wila ni wasego. Koro joma ne giyudo kanyo ka ka, ka dinini matin joko dwoko wach nowila to Owila okoni ka gisego to koro koro ok rach koro Owila ne rifa gi kaka joma osego loka cha to gibende ka gigo kanyo to piny moa kuno no wago ka kwa Uyoma koro e kama the word asego wuoke koro ka gigo to giyudo jomoko ka modak ne jowagwe sewinjo jowagwe komako ka maonge ng'ama weyo ing'e ni wagwe nigi sida nikech wagwe wa loka kocha ok gin joluo aparo ni ing'eyo ni giwuok Tanzania to giluwo yie to gibiro ka ka gibiro ka to giyudo rachuonyo to rachuonyo koni aha ma jadak ok tong' wakete e iwa nwa ni mwadong' e dho nam En wer kanyo yudo ka dieno suna ng'eny kanyo ma kaka ikonyo onge. Tae jo kak dimu ma area no. Koni a a gima watim we wasudi malo yo ka got. To wawe ni jogi e dho nam. E kama koro wagwe bet gi e dho nam ka. Koro kata obet e dho nam to obet kosiro suna. Aparo ni ing'eyo ng'ama onge duol. Eh, en koro en go suna kidhe ka in. Eh, ne gin owete ariyo ma giago, aburo nong'adre kodgi mokwang' kodgi ma gichopo. Koro ema ka nyada go kanyo to yudo ka gin kanyo. To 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 nyada kodonjo to yudo ka nyada group maduong'. To joka gin joma tin. To nyada gogi. To sembogi gidok kocha ka gima giwe ni nyada kama nyada dakie. Koro nyado osedak ka higni mang'eny ma e kama koro gan ae toke. Gan gudo wadgi manie nasi mana pimoni. Iwacho. Koro gan yude ka en ka. Ma sama gan biro kae ma gan mondo ginere kendo wach tigo chako wuok ka. Donge napimo gi cha e moro cha. Wach tigo chako wuok ka. Koro king'iyo nyada ok en wuod Alego. Nyada en owadgi Kawu to wadgi Boro to gin yawuot Ragenya. E ot machielo nitie wuoyi miluongo ni Ger to nitie wuoyi miluongo ni Puny. Puny kod Ger gi Kawu kod Boro gi Nyada gin yawuot Ragenya. Ger, Puny, Nyada, Kawu, Kawu. To magi gi Boro. Gi Boro. Mago yawuot Ragenya. Ma Jalego Boro yo gin jo Alego. Mago ok jo Alego. Mago jo Ugenya. Mago jo Ugenya. Mago yawuot Ragenya. Ma sama wuoyi kodi ni ka ok iwuok e dhoudi adek gi ok ija Ugenya. Kok iwuok e Ger, ok ija Ugenya. Kok iwuok e Puny, Puny kaka mantie Masiro, jom joma nyamasi, joma Siro Masiro go. Gin Masiro, Simer, gin Simenya. yeah, giwuok e area no. To kod Boro, mano ok ija Ugenya. To Boro onge Ugenya, Boro nitie Alego. Boro nie Ugenya. Mano gi kar ka, Ugenya kar kon kon mane. Ugenya ema ni ok ang'e ni en side mane but ok okino akia pog sani opog Ugenya akia Ugenya to kod Nitie nitie Ugenya to nitiere Ugunja. Donge di moko awacho ni ka ni Boro ni ema ne ng'ane ne otedone. Ema ne Julu otedone. Julu ma koro ni ka Julu ni. Ka Julu. Donge noduogo otedo ni Boro. Ma joka Boro, jo Boro gi joka Julu okendo nikech Boro nokendo chi ng'ata. Julu be okendo en dhako achiel to kendo Julu nokendo piny ang'wen. Julu no otedo ng'ama nokwongo kende wuon wuon giluongo ni Nyamkago. Cho Awendo. Awendo. Odhi okende Tanzania. Boro duogo kawe. Boro koro weye gi kama kama koro thoye ka Julu kama koro thoye ni. To Julu en to ne dhako machal nade ma chwo gwere agweya kode ni? Ojaber ndi kose nang'o? Onyalo bedo jaber to be nitie jomoko mine moko ma gin agina a ok ohero wuoth hape marach. En ena dhako madwaro tedo adier ma kata kama odake to chunye neno ni kanyo to onego otedie. Kogore kata okethore. To ogore mana kama gimoro nono. Koyud ng'ani to mana gimoro nono. Koyud ng'ani. Koro joma nene to nyalo luonge ni ne dhako marach but ne hape ma ok ber. Hape ne ok ber. Koro watiek ane gi Kanyada. Donge dakika moko matin madhi ariyo kama aneno. To koro ei Kanyada ka. Koro ang'o giri mantiere nikech ang'e godo Asego. Ma ang'e ni ma jatelo. Isego yie mama moro miluongo ni Fiba Asiyo. Onya kanye? Fiba Asiyo, Asiyo donge nya gini. Asiyo donge donge en nya Agoro. Agoro en gine ne, en Donge Agoro manya manya kachgi. Otedo kanye? To donge otedo Karachuonyo kia kure. Oh. Fibi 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 otedo Karachuonyo, donge donge obedo mbunge ma Karachuonyo. To ng'ano miwacho ni akuno? Kacha nitiere Philip Okundi. Philip Okundi jakochia. En jakochia? Kara Kanyada ka kara koro onge ng'at malich. Aparo ni mondo wayud kanyo. Nikech dhoudi ma Kanyada ok awuoye. Yeah, dhoudi pok walose. Pok wawuoye. Maparo ni kinde ma koro wabiro funo dhoudi ma Kanyada. Eka wabiro ng'eyo thuondegi. To gi gik man Kanyada ka minyalo par kaka God Bala cha. Donge inyalo Homa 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 line kia Homa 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 Hills. Homa Hills. Wabiro ng'eyo kaka no Miluongo ni got Homa. got Homa no. Ma ka intie thurwa koni tineno ka Eh, en loka cha. tineno loka cha. Wabiro chako ng'eyo gima gima gim- gima nyalo yudre kuno ma ok nyal yude kuonde e pinje ma libamba. But aparo ni kwachako waduogo wang'ni, koro wachako fuondo ni to Kanyada nigi dhoudi adi. To jok mage modak ei Kanyada ka ma gin jodak. But Kanyada en To kata Homa Bay donge ni e Kanyada. Homa Bay town donge ni Eh, Homa Bay nie Kanyada to adiera Homa Bay nie Kanyada. Chuny Kanyada hie hie hie. En Homa Bay, Homa Bay, mano en adier. Ma kanyo endo kia e Homa Bay town kama king'iyo bathi kama tineno ka nitiere god god Asego marang'ongo Maduong' kabisa, en nitie adier. Ging'eny kara. Kendo kata sani Homa Bay dongre kabisa, aneno ka in terms of dongruok gi ute migero kata otende mabeyo sani ni Homa Bay kabisa. Odongre. Manyiso ni jokanyala gi nitie kaka Gin gi gin gi ginyak. Ginyak gidhi malo. Ginyak. Nikech kata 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 mondo oluong county cha, kara chuonyo malo kucha. Nyaka Kabondo. Ma giduogo giyiere ni mae to koro iluongo ni Homa Bay. Nyiso ni Nyadani ne pek. Nyadani nitie pek, but ok ane kotiyo gi bilo. Ok otiyo gi bilo. Idagi wach bilo, mano ne en sigana mamit ndi. Wachopo kanyo endo kong'e ni But nitie nitie joma mashabik ma sa ka sa nyaka gigochna. Nitie team moro wuok Kibera ka. Iluongo ni team mar wise men. Gin kijende matindo kama. To nonro gi hero seriously. Oting'o yowuot Gem to oting'o yowuot yowuot Nyakach to oting'o yowuot Kisumo. To wuoyi moro be ni kae ni Jacob. Odongo. Wuod wuod Nyipir. Bodak Kibera ka gin rude gi chal ma ok nyal pogogi. En wuod Nyipir ma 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 Karachuonyo. Oh, en Nyipir kocha. Eh, to gi chal go wadgi mok nyal pogo. Gicho be ng'e ka nitie Dipir. Eh, Dipir to ang'eyo maseme ni. Eh. Eh, nang'eye, en to entie kaka entie kanyo. Ah, ana ana wuod ka Dipir. Koro wach ni kaka nitie kaka nitie nyaka koro kiloso nyaka nyaka koro ilos ka koro itang'. In wuod ka Dipir? Eh, dong' an wuod ka Dipir. Seme nitie dhoudi ariyo, nitie nitie ka nitie nitie ka gumba maduong' to gi ka Dipir ema tin. Matin in chogo matin. Eh, matin wan wan chogo matin, gumba ema ne dhako maduong'. Oh. En ma koting'o nyong'o giri malo kanyo endo kakelo makuro go eko. Ai koro wan Dipir ka to wan ema watindo wan be wan gi ngufu. Oh. Eh. Kata king'iyo kata obunge te mosea kaendi, Onyango Ayoki giri, owadgi giri mane iluongo ni ng'ana Ayoki, ma moro mane donjo 1997 gi Eh, ya, owete ariyo go. Eh, owete ariyo mane MPs go, Ndulaya, mago joka Dipir, Nyikal, en jaka Dipir. Wang'eny ahinya ni Kokelo en jaka Dipir. Oh, lakini koro ka Dipir okawo seme odhigo. Eh, mago koro wan oluongore ni wan joka Nyabong'o. Oh, nyaka joka Nyabong'o. Eh, wan joka Nyabong'o. Eh, aneno kibe ing'e nonro ni matin. Ok ne matin, awuod luo nyaka ne. We mondo wawe gi kanyo. Koro ikoni jogi jogi winjo nonro maber eh? Ah, giwinjo nonro kata mana chief mara miluongo ni Odiango mar Asembo West. Ohero duond Luo seriously. Oh. Eh. Ah, mano ber chief abenda mosi kanyo endo kama intiere Asembo Kanyakala. An gi wuodu ka endi wuoyi mathiring'inyi ahinya. En mane odagi juogi. Juogi mane mako go piny. Owada moro ni Ben, be aneno Ben ma wuod Otoyo. Kod Kisoro Pala. Mago iwi ma ng'iyo TV pile, gone simu ni ah waneni wawinji. Ah, erokamano ahinya. Kamano. Aparo koro kuchako dogo wuoro donjo ko koro wafuono tie dhoudi mantiere Asego Kanyada kata Kanyada ma Asego ni e iye. Ma mondo koro ng'e ang'o gini mantiere kaka inyalo osewachno ni Homa Bay town en ei Kanyada. Nitiere god Huma ni e iye kanyo, nitiere god Asego ni e iye kanyo, gik moko mang'eny bende nitiere. Kanyakla gi thuondi ma koro bedo wabro ng'eyo to koro gin ng'ano gere mantie kanyo. Kata kamano endo, tudruok mar jo Ugenya gi jo Kanyada koro winjo ni nitiere, magi joka ng'ato. Aweyo gi mago kuom sani, ochak orom kendo e chenro mar Duond Luo juma manyien. Namba ni to kiwe kawuono. Namba na en 07 400 87 57 5. Achaka no? No. 07 400 87 57 5. Ka in gi penjo moro amora, ibiro miyo pasta mondo mi oler ni weche gi eki mag duond Luo. An nyinga en Nick Okello. Kwachako luongi kendo ichak iduog pasta mondo wawach weche gi eki. Erokamano. Erokamano kamoro amora ma intiere, med bedo kod kwe mano endo mari ma Nyasaye, to moloyo ahinya wamed ma kete e Lolwe TV kaendi.